Kaendi ni rumbi kod late okwako familia mar jaduong' Joseph Kimani e gwenge mag Nderu manie kaunti ma Kiambu kaluwore gi nek marach mar Owete Arito manyocho negi e yo magalagala gi ji mapok oyangi e gweng' ma Kamulu kaunti ma Nairobi kama wantiere sani ni. Johnson Karagu men jahigni 26 kod owadgi Kevin Kimani men jahigni 24 yande onemo gik odhiambo mar tarik 4 dwe ni kar bombe moro mani Kamulu kama ne gidhi nene opira kapok ndachgi olal nono. Familia margi rowerego to ne oduogo yango ni ringre bang' juma achiel e kar kano ringre ma City ya on Sunday, na wakitoka kuwatch mpira hiyo mambo ndio ilitokea. Tunasikia fununu ni kupigwa, walipigwa na wale watu sisi wenyewe hatujawajua. Na ndiposa tunaomba serikali na haswa DCI tafadhali waingilie hii maneno, ndiposa tujue kiini ya hizi maneno. These two young men did not have to die, particularly in this manner. According to the postmortem reports, we are told that they suffered multiple organ failure due to blunt injuries. And this is no way for any young man to lose his life. So our concern is that the killers are still walking scot-free in our communities.